mondo yud wenda ni kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Biro bedo maber ka anabet mabor ahinya gi nyakoni. Pare koro gimoro amora romo. Ok adwar ngimana. Asekale mang'eny. Ekora mugiro kama na nya adwani mrateri achiel kachiel nyaka Kisumu Victor Tino Maka Juma kachiel kod wende ose koreyo makare mar mondo korone twako chakre twak maratil nyakora mugira til makawuono menyo weche mag thieth pur kachiel kod apeni wasebedo ka kod jaloko mara Wilson Ochuka adwani mondo kora teri achiel kachiel Kisumu VOJ kiwinjowa thuolo en mari mondo koro e kauratil kendo yienge nikech koro weche manyien ago break gi kanyo koro ini mibede kom dereba nyaka samangi tieke ratil makawuono. Erokamano VOJ achiel kachiel nyaka kumi ka intie dala maduong' ma Kisumu. Erokamano nya kwa Ramogi Jwang en odhiambo machielo kaka pile lendo ma usebedo kuwinjo kokalo Ramogi FM gi Ramogi TV odhiambo makawuono chenro maratil. Erokamano nya George Bati kuom wathuoro ni kendo ma e kinde modhi goyo mbaka gi jokanyanam jodito mag sirikal beni kodwa ka wadhi fuono ni to bottom up economic transformation agenda lai mar dongro gi lek mane jatend piny Kenya William Ruto nigo ainya ne tero piny Kenya mbele e gwenge mag Nyanza koni oyiengore kor ng'a korka jopiny koso korka jotelo giwegi jopiny ni ka kendo gibiro nyiso ni to weche ma jodito gidhi wacho bende gin gik madieri koso nang'o to maduong' moloyo en ni jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. An kod welo ka mano Medusa Uma Karot ma en jalup director mar Kenha obro lero gik ma Kenha timo to jopiny bede ka koro ng'eyo ni to paro nyaka ne wachak bedo gi katiba manyien mar 2010 bad migawo mochunuchi mag ndara nopoge kidienje mopogore opogore wan kanyo kod kura kera to maduong' moloyo en Kenha mathothne losnwa class mar ndara ma oluongo ni gin highways mago teno wuono bro lero bende wan kaendi kod jata tije maduong' mar od thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital nyaka ne od thieth maduong' ni kete rang'eny mar referral makoro en bad piny owacho mamalo ang'o magitimo ma japiny mawinjowa kendo manonego beni koro ng'eyo mago duto obro wacho bende duol mar Lake Basin Development Authority ma bende osebedo ka go kenge mopogore opogore e weche mag tiyo kod mwandu e sekta mar pur gi weche mag pith gi blue economy kada mwandu mag nam ang'o ma bende gisetimo ma momiyo wan ka kod CPA Wycliffe Ochiaga jata tije mar Lake Basin Development Authority bende biro bedo kod thuolo mar leronwa achiel kachiel weche manitiere in bende ma in pacho in bed kod thuolo mar oro ote mari machuok nikech ma en buch gala moro mar jopiny en ratil akaw thuolo mar wako Medusa oyawore kendo machiegni mose nyikwara Ramogi Jwang odhiambo makawuono kuom thuolo maber kendo michiwonwa mondo wabi mondo watwag gi jopiny mochopo ka achiel kod mang'iyowa ka gin pacho kata kumoro amora ma gintiere. Erokamano ahinya. CPA Wycliffe Ochiaga mano jata tije mar Lake Basin Development Authority mose nyikwara Ramogi Jwang odhiambo makawuono. Akaw thuolo ni mondo mos nyikwara Ramogi Jwang ni oimore kendo amor kuom twak modhi bedo godo e weche mwatimo kaka Lake Basin kendo gi kaka watudo gi dongruok mar alwora mar nam Lolwe. Erokamano ahinya. Ka achiel kod jata tije mar od thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Dr. Okise Joshua mose nyikwara Ramogi Jwang odhiambo makawuono. Erokamano ahinya. Akaw thuolo ni makende mondo mos nyikwara Ramogi Jwang gi welo te obiro mondo watwak kanyakla noimore uru wakelni wadhi twak kanyakla e weche madhi mbele Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kaka yoro chopo singo marwa kaka Ramogi TV ne en mar loso lwasi maber mar gombaka e kind jopiny gi jomuni thuolo mar krating mar tayo chenro mopogore opogore mag sirikal ma momiyo kawuono wan kanya kod Ramogi Jwang kendo nitie kod geno ni twak biro dhi manyamonge ne mar jopiny bede biro bedo kod thuolo mar wacho ma korka korgi
Jaluo pile pile wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko, to mbaka bende magero piny. Mano mi wan kanya kwa Ramogi koro bed thuolo wawuoya wawacha weche madiyowa, weche manitiere, kendo wana mi thuolo jodito odiochieng' kata thuolo makende mar wacho makorka korgi. Midusa we chak mana kodi kaka achiel kuom jodito mag duol mar Kenya. Kinyiso ni to Kenya ni to ochung' ne ang'o hie ne japiny mawinjo odiochieng' ma kawuono kaachiel kod gik ma otimo ahinya manyalo kelo konyruok gi dongruok ne japiny. Erokamano jawinjo kamoro amora ma intie. Adwoko erokamano kuom miya thuolo mondo alos kuom Kenha. Akwayo kiyie ni mondo ok anyal loso kuom Kenha ka ok aloso kuom migawo maduong' mochung' ne apaya kata gero ndara e pinyni. E piny mar Kenya, kaka ni wacho kokadho kuom chik mar 2010, weche mag ndara nopogi e migawo ariyo. Nitiere migawo momi piny owacho maduong' ma en piny mar Kenya, to nitiere nderni bende momi sirikende mag gwenge kata county governments. Koro kwa ng'iyo ndara ma wantiere go e piny Kenya mangima, nitiere kaka gibedo classified kata oketgi e kidienje mopogre opogre kaluwore kod geche maringo kata bor margi kata kuma giaye nyaka gichopie. Bor mar apaya ma e Kenya mangima sani ma wan go e register chopo gana 239 kilometers, gana 239. Kuom ndechegi 60,000 gin mag national government. Then ki yudo kanyo ibro yudo ni wadong' gi chiegni 180 magin mag county governments mopogre opogre. Koro e national government jatelo maduong' mochung' ne nderni te en minister mar apaya kaachiel kod wuothe ma sama wawuoye ni migawo no otelne kod Davis Chirchir kaachiel kod permanent secretary mare miluongo ni engineer Joseph Mbugwa. Ka kanyo ipenja kaka Kenha odonjo e migawo mar gero ndara e piny owacho mar Kenya. Opoge kidienje adek mana kaka niselieko kane chako. Nitiere momi jo Kenha, nitiere momi jo Kera, to kendo bende nitiere momi jo Kura. To kia kanyo bende nitiere momi jok mochung' ne Kenya Wildlife Services. Tiende ni nitiere nderni madhiyo kuonde ma le otimore nade odakie. Kenha ochung' ne ndara mar highways kaka ne wacho. Tiende ni gine class mamalo mating'o loche kata geche madongo kata mtokni nyamburko mang'eny moloyo moko. Koro Kenha ochung' ne super highways ma waluongo ni class S, kaeto chako chung' ne nderni motudowa gi pinje ma wachiegni godo kata neighboring countries. Koro iluongo ni international trunk roads, ma mago iluongo ni class A. Kaeto mar adek, Kenha ochung' ne nderni ma tudo bombe madongo dongo e Kenya ka kata headquarters mag county governments. Tiende ni mano waluongo ni class B. Koro Kenha ochung' ne class A, class B to gi super highways ma ng'enyne kata lach bar apaya ma Kenha ochung' ne sani chopo gana 23,888 kod 88. 23,888 kilometers ema Kenha ng'iyo kama wawuoyeni. Koro mondo mi ndara oger mana kaka chenro kaka ne wabiro ka, nyaka wabed kod chenro kaka ibro time nade, kaka ibro gere. Koro ibro yudo ni wan kod e Kenha wan kod jatelo maduong' motelonwa ma waluongo ni Director General. Director General ni otelo ne directors mopogre opogre. E yo machuok nitiere jok ma tijgi en mana timo chenro kaka inyalo ger ang'o, inyalo ger ndara. Tiende ni ochung' ne planning and design e dho Kiingereza. Kaeto nitiere jogo ma tichgi en mana gedo. Tiende ni development.
kaeto nitiere jogo ma tichgi en ni koseger ndara motieke to koro tichgi en ng'iye kata rite, iluongo ni maintenance. Of course gi departments moko be ang'owa nitiere e iye kanyo. Koro ka wuoyo kuom KENHA ei nderni ma wan go chiegni 23,880 gi wapogogi e kidienje mopogre opogre. Nitiere mondo mi wachop e tung Kenya kia Mandera, michop nyaka Muhuru Bay, kia Isibania, michop nyaka Moyale, ok inyal chopo ka operate kata king'iyo gi mana from Nairobi. Koro KENHA mondo mi ong'i ndara kendo o develop opogo tich kuom jok moluongo ni regional directors. Tiende ni wan kod regions apar e Kenya mangima. Koro ibro yudo ka Kisumo ka nitiere KENHA regional office, kidhi Kakamega nitie regional office, kidhi Garissa nitie ang'owa regional office. Nitie kopog Kenya. Nitie ka kopog Kenya. Nowapoge kaluwore gi original provinces. Yes. To nikech ne nitie provinces moko madongo kaka Rift Valley, ne ok inyal wacho ni ng'ato bro ng'iyo ndara malodwa koa Nakuru. Erokamano. Yes. Koro ibro yudo ni nopoge e kidienje mopogore opogore. Koro wan kod tije kata wan kod yo mwaseketo mondo wang'igo ang'owa, mondo wang'igo nderni ma wan go e Kenya mangima. Okay. Erokamano. Koro kele machiegni gi korwa koni. Koro ka wachopo gi korwa koni, Yes. anyisi ni wan kod region ma waluongo ni Nyanza region, ma en headquarters ne nitiere Kisumu ka, kendo otelne gi ng'ama waluongo ni regional director. Kuom nderni 23,880 ma nyisi ka, regional director ma Nyanza ochung'ne nderni ma bor margi romo chiegni kilomita 1,400. Ma en otimore nade? Ong'iyo. Tiene ni en oa Isibania, boda wagi Isibania kocha, to odhi nyaka piny Masai be olweso matin. Odhi nyaka Kilgoris, Kisini omako te, obiro nyaka chiegni Kericho, oduogo kaeto omako koro all the Nyanza province counties, omako te, part of Kericho, part of Bomet, part of Kajiado, kaeto chako biro omako part of Busia. Mano ni ang'owa ni e bwo jatelo mar KENHA ma regional director. Lakini regional director tichne maduong' en ni o represent director general kata obedo ng'at ma ochalo director general ma e region, to ong'iyo nderni moselosi kata oritogi. Tiene ni en tichne maduong' en maintenance. Erokamano. Yes. E kind bara ma borne romo 1,400 kilometers ne. Yes. Adima useloso e gwengegi kama urito kaka KENHA. Anyalo wacho ni waseloso chiegni 70%. Ma kwa wacho ni waseloso 70%, tiende ni 70% nitiere gi lam minyalo ringe kata koth chwe kata chieng' rieny. Koro 30% mathothgi en maringo yo Kilgoris, Lolgorian, ema pok oketi ang'owa, ema pok oketi lam. To gi moko motudowa kichiko Masara, kichiko Muhuru, ema pok otim ang'owa, ema pok oketi lam. To thoth nderni ma wan go 1,400 oseketi lam, makoro waluongo gi ni all weather roads. Tiende ni kata koth chwe kata chieng' rieny to inyalo ringoe michop wuodhi skaki dware sama ni dware. Erokamano. Ndara ma yawo piny nyakwara Magajwang' ne thuolo mag ohala gi tije kendo miyo piny ohala nyalo bedo mayot ndi. Ndara ok nyal bedo ndara ka onge chenro mag pur gi pith gi ng'iyo mwandu mag nam. CPA Ochiaga, ok ang'eyo ni kaka LBDA ang'o gang'o ma osetimo ne oganda marito alwora kama urito ni counties 14 gi wiye ma bende LBDA tiyoe. Thuolo kore mari. Erokamano ahinya VOJ. Mokwongo we awach gima Lake Basin en. Lake Basin en
a national government agency, tiende ni en kambi mar sirikal. To en kambi mar sirikal manie Ministry of East African Community Affairs, Arid and Semi-Arid Lands and Regional Development. And gimomiyo okete e ministry no en ni kuonde ma wa operate ni e borders mag East African Community. So iyudo ka wago border gi Uganda, wago border gi Tanzania, and wago border gi Northeastern, kendo wane border e coastal region. And ministry no kendo oyawe kiluonge ni Arid and Semi-Arid Lands nikech kuonde ma wa operate gin kuonde mobedo declared as ASALs. ASALs gin kuonde mabedo affected matek ahinya seche ma oro nitiere, kendo gibedo affected mapek ahinya kendo seche ma koth ochako chwe. Then regional development en ni koro wang'iyo ni ere kaka wagero gwenge manitiere sei alwora mar nam Lolwe. So gima watimo kaka Lake Basin en ni waketo programs mang'eny mondo wakel godo development e alwora mar nam Lolwe. And achiel kuom programs mwakelo gin programs manie agriculture e weche mag pur kaka ne wacho. E weche mag pur kanyo wan gi value chains 4 kata 5 ma wamiyo pek. Achiel kuom value chains en blue economy value chain. And gima watimo e blue economy value chain en ni wapuonjo joma nie e pith mar rech kaka ginyalo tiyo gi technology masani mondo giyud yuto mamalo mopogore gi yuto magisebedo ka gitimo. And seche mwatimo mano wan gi a fingerling multiplication center in Kisumu kuma wanyuole rech matindo tindo, then wa support godo jopur mag jopith mag rech. E center kanyo bende wapuonjogi e yore manyasani ma ginyalo tiyo godo. Now value chain machielo kendo ma wan godo en rice value chain. And king'iyo thurwa kaendi wan tiere gi advantage mar pi. And pige wang'eny gi gin pige manyalo flow by gravity. Ok en pi ma ochuno ni nyaka go gi stima. So king'iyo schemes ma wan godo, wan gi Ahero irrigation scheme manitiere i Kisumu, to wan tiere gi Kimera Oloch irrigation scheme manitiere Homa Bay County, and nitiere scheme manitiere Migori, Kuja Migori. Then kidhi Siabe nitiere a number of irrigation schemes. So kaka Lake Basin wang'iyo ni to ere kaka japur nyalo bedo gi pur e yo ma wawacho ni o commercialize farming mare. Pur mar ohala. So pur mar ohala ni dwaro ni ng'ama timo pur nyalo predict, onyalo ng'eyo ni kopuro to dhi yudo yuto machal nade. So wan gi agronomists ma support jopur mondo japur ong'e ni to calendar mar pur chalo nade, fertilizer monyalo tiyogo chalo nade, then o predict ni kotieko pur to yuto mare dhi chalo nade. Gimomiyo that predictability ber en ni japur koro kong'eyo pesa modhi yudo to nyalo commit pesa neno in advance, and onyalo convince ng'ama nyalo miye hola ni bang' dweche 3 adhi yudo yuto machal kama, so inyalo miya hola mondo atim godo 1 2. And jopur osebedo gi pek kuom market access nikech kitieko pur tileo gi mwandu ni e dhot. Emomiyo kaka Lake Basin wantiere gi a milling plant Kisumu ka kuma wang'iewe padi raw material mar mchele, then warego mchele no to wause. So in that way pesa ringo mang'eny e kor gweng' and jopur yudo gi bedo gi thuolo mar predict their income. Another value chain ma wasechako wakete pek en machiegni manatimo mar the poultry. Nyocha ne wasetimo study ma Kisumu ka mwayudo ni weather ma Kisumu ber, okoliet okong'ich, so gwen nyalo survive. And seche mawuoye kodi ni wase stock gwen maromo 10,000 and wada expand to 30,000 birds. And gima wang'iyo en ni ere kaka wanyalo kelo jowa matimo ohala mag tong gwen mondo bed gi steady supply mar tong gwen. Kinde machien kacha cha ne giyudo supply from Busia, mano loka kocha cha Uganda, but supply no nodok chien. So nomiyo jowa obedo exposed
ni joma kelo tong' gwen kawuok Naivasha koro keto jowa kawo tong' gwen e bei mamalo. So gima wada timo en ni seche ma wasechako produce tong' gwen go, then wadhi avail tong' gwen go e price ma jowa nyalo loso godo ohala. Now kopogore gi mago, VOJ en ni mondo magi duto te otimre nyaka wabed gi kor lwasi maber. Ande yudo kaka Lake Basin wantiere e okang' mambele ahinya e weche mag climate resilience and climate adaptation. Emomiyo ineno ka projects mang'eny mwatimo mag pi, waketo mago ma itiyo gi solar, and waketo mago bende ma kumokete project wapidho yiende mang'eny mondo wabed gi yiende mondo kor lwasi obed motegno. So mago achiel kuom gik mwatimo, and amor ni farmers magwa na embrace registering as farmers. Iseneno ka sirikal encourage jowa mapuro ni gi register, and registration ose grow e higni 3-4 mokalo, ose wuok from around 4 million farmers registering to around 7 million farmers registering. And gima data ni ose konyowa godo en ni seche ma jopuro register to wang'eyo ni jopur manie region gin makama, mae gima gipuro, puothe girom kama, mondo seche migolo kothe mimiyo gi migolo fertilizer michiwo to ready wan gi data ma inyalo tigo do kitimo distribution machal kamano. So ang'eyo ni pod wabro go mbaka we akete oywe gi kanyo. Iro kamano yenya. Yeah. Evidence ni kalatas koso evidence ni ground. Mai gima jo penya ng'eni geno rito. Nde bela thuolo ngi penjo mari. Iro kamano. Daktari bedo ni koro nogol Jaramogi Oginga Odinga teaching referral e lwet sirikal county ma Kisumu mokete obedo kaka aparastatal mar sirikal mamalo. Tiende nang'o ne ng'ama nong'eyo ni Russia en Russia kaka ne en choncha, pogruok en man. Tang'o mutimo sani mar bero weche mag thieth. Ang'eyo ni achiel kuom pila mar better agenda en pila mar health. Erokamano VOJ, anyalo wacho ni pogruok nitie kaka dhi lero, en pogruok mokwongo mwanyalo neno sani ni nurses nitie strike, kendo osiptende mang'eny mantie under the county ogiti sani, but Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital tiyo 24/7. Mano pogruok ma nitie, kadhi lero moko mang'eny. But kapok adonjo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, iwuoye wach mar better agenda, and mondo national government ensure ni thieth obiro ne jopiny maber, nitie laws adek manobedo passed acts. Achiel en Facility Improvement Fund. Facility Improvement Fund nobedo passed last year. To ang'o ma Facility Improvement Fund to mean? En pesa michoko go osiptende, obedo osiptal moro mapiny mantie kor gweng' kachacha, obedo osiptal mar sub county, obedo osiptal mar county, obedo osiptal mar referral kaka Jaramogi. Sirikal dwaro ni pesa mochok hospital no dong hospital mondo tim go improvement mag buildings, beto compound, kata employment mag employees a locum basis. Number 2, and Digital Health Authority Act. Mae e yo makende mabe sirikal temo mondo ging'i kaka ginyalo synchronize, gikelo data mag jo Kenya together. Makidhi Jaramogi to wan under Afya KE system. Koro Afya KE system ni ido ka entie Murang'a, entie Nyamira, maka jatuo bedo referred to Jaramogi koa Nyamira, tok chuni wachako kendo gi details meke. Jo Nyamira gi click mana referral button ni wadhi Jaramogi to wa accept, to ka jatuo no chopo Jaramogi to waneno details meke te. Koro Afya KE en a system masani tiye referral facilities, but kidhi osiptende mapiny tibiro nokan gi Kenya EMR to gi systems mamoko go. To mogik en Social Health Authority. Social Health Authority VOJ ang'eni en gima osebedo ka chando jopiny winjo ni en ang'o. To Social Health Authority ni
oting'o kidienje adek, funds adek. Oting'o social health insurance fund, ma mano nyaka ichul, mano japiny nyaka chul kise dial *147#, nyaka ibeda paid up member kibiro Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital tidwaro thieth kolure gi yo mar SHA, to nyaka ibedi a paid up member, nyaka ibedi member mar social health insurance fund. To tingo kendo primary health care fund. So primary health care fund ni obedo funded fully gi national government. So long as ni say dial *147#, to idie thieth a level 1, ngini sa wan nyaka gi level 1. Nyamrerwa ka nitie, to level 2 nitie, dispensary nitie, health centers nitie, sub-counties nitie, to nitie counties facilities moko mabe oket mondo offer primary health care. Koro so long as ni say dial *147#, inyalo yudo thieth mora mora e levels go ma ok yudo, ma ok chulo gimora mora. Alafu to mogik en emergency critical care and chronic fund. Mano kubiro Jaramogi, da wacho nyaka ibeda member mar chief, to koteri ward to complications obet, to teri AICU, to fund emergency critical care and chronic fund takes effect nyaka iwuoge ICU midog e ward. Koro ere kaka gigi waseneno impact gi Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, nekech mondo wa create impact ne jopiny nyaka wa ensure ni laws ma government oketo in place gi wa implement gi. Kwa chako gi wach mar service delivery, nyaka nwa bed elevated to a national parastatal. Iwacho na alera ne meaning ne enango. Mane gima jopiny go bowe ke wan wangene Russia. En kaka malaria moro go ya ta dhia. Kaka nyathi matuo atere mana Obama wing kocha. Yes. Pod mano timore VOJ bedo ni serikal nokao Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital motero e kiwango mamalo. Subtando no pontie Jaramogi kanotere national okotere Nairobi, entie Jaramogi kae, lakini in terms of service delivery ema koro nokete kiwango moro. Tada mondo aler ne jopiny ni mondo Jaramogi ne bed elevated to a parastatal, ne nitie criteria manyaka beni ne wa meet to be a level 6 facility. Koro by the time mane wabedo declared semi-autonomous, criteria gite nwase meet, ma actually level 6 criteria nwase meet in 2023. Mane omiyo ketwa a level 6. Level 6 means that nitie surgeries manego, complicated surgeries manego benu timo, nitie number of ICU beds manego benu bedgo, referrals my facilities mopogre nego beni bede kiwango moro mantie ma moingo mapiny to gi specialist mopogre nego beni ungo e kiwango madwarore mondo meet criteria ma level 6. Koro level 6 criteria ni VOJ nwa meet in 2023 to discussion mar koro keto Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mondo koro kawe gi national government mondo funding obi Jaramogi koa kuom national government, mane koro gima notimore in 2025. Ma March cabinet mane bedo chair gi president no approve mondo Jaramogi obeda saga. At the same time nitie discussions mane dhi mbele ariyo. On the same day cabinet e Kisumu County ka be no discuss wach no ni Jaramogi obeda saga under county government of Kisumu. Koro gite negi make one ruling ni Jaramogi nego bedi beda saga. Koro saga ni enango. Saga eni koro pesa mane bedo collected gi Jaramogi, dong Jaramogi kanyo, tiyo Jaramogi. Saga ni enango ni Jaramogi nyalo employ employees meke moko consult county kata koko consult national government. Saga ni enango ni Jaramogi nyalo make decision manyalo impact jopiny positively maonge consultation moko mang'eny maa kuom county kata maa kuom national government. Koro sani wantie kiwango mar national government. Ma service delivery ma Jaramogi nyaka nwabed elevated over 1 year. VOJ adanyiso jopiny no say increase. We have increased our services. Wase expand services mekwa. Nitie 18 services mwase kelo. Manyalo mention a few of them.
nitie gilong ni rheumatology clinic mano ne wa ongego sani wan kode. Wan gi sickle cell clinic mano ne wa ongego sani wan kode. To kawuok kuom sickle cell ka VOJ ino ka prevalence mar nyithindo manigi sickle cell e Luo region and very high compared to other regions in Kenya. Mano miyo wan kaka Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kano penjwa ni un ang'o mudwani mondo ng'eugo, to waneno ni gima chando gima nyathi nikech nyathi koko ng'iye maber, koko grow maber, to kwanyal bedo gi generation makoro bet piny kani. Koro waneno ni sickle cell ni wadan wa deal go ma government no support wa masani wan gi a specialist, and is only the only two in Kenya. Mosomo giluongo ni oncohematology, a pediatrician madil gi wech madil gi sickle cell. Koro nitie services mwasekelo mang'eny ma kimeda thuolo matin tanyalo dhi mbele gi wacho gi. Abro mi thuolo no mondo ilera ne services manyien go nikech kanyo ne mulo ngima japiny ahinya nikech ne nyaka to ging'e ni to wa kanyo to wadhi kanyo kaka Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Engineer lero ni wan gi wang' apaya 1,400 atamalo 70 gin mago manie lam all weather, atamalo 30 ema neno ka gimodong gin mage ma uloso sani. Kum loso ndara ibro yiena VJ mondo awach ni ok walosa ndara mana ma pok oketie lam. To loso ndara oluwore also gini to nolose higa mane to ene condition mane. Koro miyo adwani mondo aler ne jowinjo kata joma rango wasani ni nitiere projects moko mancho watieko achien kacha. Wanyalo paro joma e Nyanza region, Ahero, Kisii, Isibani. Expansion mare no chakore ndalo President Uhuru but orumo ndalo President Ruto. Mo okito nyaka iyudo ka ntie kidhi Ugis, iyudo ka there is even dual carriageway. Kidhi Kisii there is an interchange, kendo kichiko nyaka Suneka there is a dual carriageway. Number 2 nitiere interchange ma Ahero gi Kericho. Ne nitie ndalo mane gichakore ma gibudho kapok otim ginade kapok otieki. Sani ka koro idhi Kisii kiwuok Kisumu to nyaka ikadh ang'owa ewi interchange. Number 3 e boma ma Kisumu ka ndara mawuok Kisumu Boys kadhi nyaka Mamboleo kikadho kama railway nitie kama gari ya moshi kabeja ni yudo ka ne obudho kapok otime nade kapok otieki. But sani koro wanyalo wacho no timore nade orum. Number 3 of course moro to notieka bit chon but we walk nyal wil mar wacho Mbita Causeway mano bridge ma bende notieki higa mokadho machien. To gi sani sama walose ni nitiere projects kata programs bende madhi mbele e Nyanza. Maduong' mogik mobedo funded gi pesa mar jopiny ma isolo usuru through the government of Kenya en ndara mawuok Mamboleo kadhi Miwani, Chemelil nyaka Muhoroni kichopo michaki ichoki go kona michipkanya Kipsitet. En ndara ma iloso opoge kidienje adek. No chakore chiegni 2022 but loso ne osekawo thuolo nikech kaka pesa biro ma ok mang'eny dhi chien. But then projects masani pesa biro kidam nikech pesa mar gero ndara be biro kaluwore gi kaka osono suru kae to poge e migepe mopogre mag tije sirikal. Koro en ndara madhi mbele masani kiwuok Mamboleo kichiko Miwani ibro gere dual carriageway nyaka chiegni ichop ntie university moro ma Great Lakes obro kadho Great Lakes en about 6.5 kaeto mbele kidhi kuno tibro kete single carriageway kaeto kia Miwani kendo kidhi nyaka Chemelil bende ntie contractor machielo kendo kia Chemelil kidhi nyaka Kipsitet kikadho Muhoroni bende ntie contractor machielo. To waloso ndara moriere kamano waloso ndara kendo ntiere moko bende matimore nade madonjo e gwenge nikech wang'eyo ni ndara ok onego aya from point A to point B but kata jok modak e bath ndara be onego owinj ang'owa owinj berni. Number 2 kuom projects kata programs madhi mbele sani kidhi Homa Bay as a town or as a county ibro yudo ka ndara mowuok Got Rabuor makadho Homa Bay Paya
nyaka kona kodoyo mi chwe ichop nyaka the new county government headquarters. En program kata project ma is ongoing. Kichaki wuok kanyo endo nitiere program mar sirikal mar expanding the Kabunde airstrip. Koro gimane odino expansion no kata yaro airstrip en ni ndara ne kadho machiegni miyo ndeke madongo ok nyal dhi. Nikech ng'ato biro penjo ni to ere tudruok ma ndara ne go gi Kabunde airstrip? Yes. Oh, yeah, sure. Ibiro yudo ni Kabunde airstrip runway chuok to mondo mi ne yare kata kete mabor mondo ndeke ma high capacity PA ibiro ni ka kumochopo go chalo gima en ewi gengni olugore piny. Koro kama inyalo bedo expanded go en mana gi yo kachien koma ndege biro goni. To kanyo endo ndara ntiere. Koro sani endi wan gi contract ma watimo ni iluongo ni realignment of Homa Bay Kabunde airstrip, man about 5 kilometers. Contractor osemi, he is on the ground. Nitie mana preliminary procedures manyaka tim mondo ticho timrenade mondo ticho chakre. To gimogik kuom programs kata projects madhi mbele ne wamiyo tieko yo ma Masara kadhi nyaka Muhuru. Mano nobedo awarded dwe mar adek, but contractor ne ok nyal dhi mbele nikech achiel kuom jok mane manyo tijno nowinjo noneno ni ne ok oyude. Koro nikech en ratiche no oneno kata ng'ade chunye ni mondo dhie od bura mondo ochako ng'iya ne malong'o ni to gini notimore machal nade. Koro miyo yo ma Masara nyaka Muhuru budget ne nitie but pok otimre nade, pok ochakre. Koro asemiti yore manyorumo machien ka kendo achaka mi moko matimre nade madhi mbele. To ichaki penja kacha ni to ang'o kendo mwachano. Koro aparo ni mondo akaw thuolo ni mondo anyis jowinjo na kata joma ng'iyowa ni e thuolo madhi mbele ni ing'e ni sirikal mar Kenya samoro obedo kod changamoto, yani obedo kod challenge. Nitie pek moko moyudo kuom implementing projects. Nikech adieri kidhi e Kenya mangima kamora mora midhie ibiro yudo ka nitiere dwaro mar mondo oket apaya e yo ma mondo bed all weather. Koro kaluwore kod wafadhili kata development partners gisemiyowa hope ka gimiyowa hola mondo ikre kata wachak itimo ikruok mar gero kata loso ndara. Mokwongo kuomgi en ndara mawuok Ahero Junction mabiro nyaka Nyamasaria. Ng'eyo ni nyadi mathoth ji osenindo nyaka e ndara no. Koro en gimoro ma is now of a national interest mondo ndara no obed duolt. Sama lose kodi ni ndara ma Ahero Junction nyaka Nyamasaria kendo iwuok Otonglo kidhi nyaka Kisian. Already wan gi consultants matimo design magisetiko preliminary ma as we speak gintiere on the ground. Gitimo detailed design. Tok gibichopo Kisian. Gibiro chako wuok Kisian nyaka chieng' moro gichop kanye Busia. Nikech en ndara motudowa gi Uganda. To Uganda ing'eyo ni ohala mwago gi Uganda volume ne ni malo molo kata mwagolo China. Nikech ngeni penjo maji penjo sani en ndara mawuok Kisumu Busia no orach adieri orach. Koro un gi plan mar lose? Wan gi plan mar lose. To mana kaka nyisi ni nitie chenro. Koro nyaka bi ma jorieko ng'iye ma ng'i ni to ilose machal nade to biro romo pesa di mondo joma oyie ma wawalo kuom gi pesa kaka World Bank kata Africa Development Bank koro ginyalo yie ni jo Kenya owacho ni gidwa loso yorni to gidwaro pesa marom kama. Nikech kidhi ir hola nyaka iwach ni gira madwa gero ni en pesa maromo kama. Penjari okende tawi thuolo engineer. Mokwongo en to osebedo ka nitie ahinya kuom design mag wang' apaya mamoko. Ang'eyo ni kia Kakamega kibiro Kisumu ka nitiere roundabout moro manyocha oketho. Nikech kanyo ne mitokni ne gore piny ahinya. Gi arita mag joma tiyo gi ndara. Ang'o gang'o mathoth ne utimo mondo ne ni arita mag joma tiyo gi ndara obedo makare. Mar ariyo to osebedo ka nitiere quality mar ndara ma iloso ma Kenha loso gi agencies mamoko. To in this case en Kenha. Miwa confidence moro ka jo Kenya magolo usuru ni value for money nyaka wane e wang' apaya ma uloso.
En ratiro mar jopiny mondo ging'i ni to tich mitiyono bende otiye kare, mano mokwongo. To mar issue mar safety, road traffic safety mar ndara, adieri yo ma Kisumu kichiko Kakamega ywak osebede mang'eny chutho e roundabout ma Coptic to gi mamalo kichiko Riat. Yes. Koro gima timore en ni sama igero ndara, ing'eni i design titimo implementation. Sama isegere to chako tich. Sama osechako tich koka makosa moko nyalo timore nade, nyalo chako wuok. But gima watemo timo sani gin gik moko ariyo. Ka jorieko oseng'iyo motimo design moboro, to watimo gimiluongo ni audit, road safety audit of that angowa, of that design. Ma ipenje ni to ma itimo nang'o, to iparo ni be onyalo tiyo mang'owa maber. Okay. Mano namba 1. Namba 2, ka osegere ma nitiere tabu mowuoke, to wachako timo ang'owa, nitiere kata audit ok tim atima sama design kende. Kata sama osegore, audit itimo kata kaka itiyo kode. Nikech chutho seche moko tabu nyalo wuok kuom design kata kako gere. Tabu bende nyalo wuok kuom kaka joma tiyo gi ndara tiyo gi ndara. Nikech iyudo ka tudruok mar tiyo gi ndara to gi tiegruok mar drivers otimore nade, opogre. Koro watemo mondo watudre gi migawo mochung' ne yor mar safety mar ndara, NTSA, mondo wang'e ni to training mar joma tiyo gi ndara chalo nade. Ma namba 2. Namba 3, wang'iyo also niya, ing'eni kata condition mar geche ma watiyo gogi. Samoro ngima odhi matek, ma wuon gari kar mondo tere kata mondo change brake, yudo ko wacho niya, dhiya mano abro timo ang'owa, abro duogo. To kare sama otamore change brake mogikni, it only required a stroke mondo time nade, mondo okethre. Koro en gima wanyalo wacho ni sama safety concern owuok, we take the blame kendo ok wabi tamore. But koro auditors gi police emse makweli mabro ng'iyo ni to tabu kata to ni kar kanye. An gi wache wa ndara makiwuok Rongo kidhi Ikalawendo. Tire rails moko muja kedo genga ndara kama ora ukaloe. Yes. Ya kawuono poko ketie nang'o. Mabede chandu kaka Kenha. Specifically inyalo wacho kidonjo Awendo town. Tie kaka kanyo beto yaore to ineno pikoni tineno pikoni. Gini be chandu kaka Kenha to temiango. Samoro ngini kaka jalony mar tich mar ndara kuom higni mang'eny, DJ anyalo mi adieri matimre. Samoro inyalo yudo ni gengni moketo e bath ndara gin chuma. Tiyudo ka jo hala mar scrap metal bende ni kod aro nyawacho ni miluma mar chutho gik mwatiyogo ang'owa e ndara kaka road signs to gi guardrails. Nitiere kuonde mwasetimo mwago picha kwaketo guardrails kata waketo road sign, kiduogo ki the next day walgite tiyudo ko walete maler makata initimori nade giwacho mana ni mana jowe mawalogi nikech Odianga Buko onge gi lony mar walo gigo Medusa. Gino mondo wale odwaro a serious establishment nikech nitie chieng' moro mwaketo e TV kata e wang' jowi. Ibiro yudo ni jibiro kanyo nyaka gi welding machines matimo serious cutting. In fact nitiere kaka ne wan gi daraja makupa Causeway. Yes. Wano kwari dano ringo maluku. Kare piny kuto osetimre nade? Osedadi motieki. Osedadi machieng' manofwenye. Ofwenye mana kodong' matin to kata mtoka mathis ko kadho to timore nade? Luan. Koro en a collaborative effort mondo jopiny bende obed jorita mag gik moket ang'owa e bath ndara nikech gigo gikonyo ngimawa waduto, mana kaka kiwacho niya ka ok oketi gino to kata in kikadho kanyo kata ibed jalony ma driver tiwinjo mana ka wiyi timore nade, wiyi chuol. Erokamano. Yes.
Injini obro biro iri ang'eni thuolo ma odong' obro wene jopiny bendo penjo magen go. CPA ni lero kacha ni thothne utemo tiyo gi riekni manyien manyasani mar pur gi teknolojia mar jolo kendo konyo jopur ma osendikore tinende. Ma osekelo ber man ne jopur ma utiyogo e gwenge mag Nyanza ka. Erokamano ahinya VOJ. Ndikruok mar jopur kendo puonjo jopur e lony manyasani achiel osemedo yuto in terms of kadhi e yo mar mchele, the tonnage ma jowa ose-produce chakre wawachi ni 2022 nyaka sani. And king'iyo in the year 2022, jowa ma wuok e region wa makoni ne nyalo mana produce mchele tan 50,000, 50,000 metric tons. Maendi ose-grow makawuono mchele mabedo produced nationally, which is around 350 metric tons, nus mar mchele no bedo produced e Nyanza koni. And an gadier ni kaka wamedo yao schemes mag mchele dhi bedo ni out of mabedo produced locally in the country, jowa magonagi bro produce mchele atamalo 70. Itemo wacho ni wang'ni onge waro mchele Pakistan gi kuonde mamoko koso waro mchele pod nitie, mchele bedo imported. But e higni 4 mokalo waseduoko piny mchele mabedo imported kaka Kenya gi metric tons 200. And mano tiende ni mchele mabedo grown locally oseidho malo significantly. And mchele pod nyaka wa import nikech kaka jo Kenya mchele mabedo consumed e higa achiel en 1.2 billion metric tons. Now wan kaka jo Kenya wanyalo mana produce metric tons 350. So tiende ni modong' no te nyaka wa import. But gik mwatimo sani kaka serikal wadwaro ni ka gik bang' higa achiel kata higni 2 mondo wa reduce the gap between gima wa produce locally to gi gima wa import. And king'iyo higni 4 mosekalo wase reduce gap no gi chiegni metric tons 200. And kwadhi mbele to gap ni biro dok chien so that pesa mang'eny obed ma circulate within the country. And then gombo marwa kaka Lake Basin ni seche ma Kenya medo pur mar mchele malo, taluora mar nam Lolwe emokawo namba 1 e pur mar mchele. Nyocha chako chenro mar jiwo wach mar pith mar rech. Usechopogo gi kanye? Pith mar rech VOJ watime gik moko 2. Mokwongo kaka nawacho ni wan gi skul mipuonje jopur. And e skul kanyo wagolo fingerlings. Fingerlings gin rech matindo tindo midhi pidhi. And gima timore sani en ni watemo encourage jowa mondo tim gimiluongo ni cage culture and pond culture. Tiende ni okwadwa ni jowa dhi adhi e nam luwo rech ma ng'ato ringo otieno nyaka okinyi mokia no dhi yudo rech marom nade. So seche ma gitimo cage culture gi pond culture, ong'eyo maber ni ei cage ni an gi rech 300,000, bang' dweche 6 kata dweche 7 akayo rech 300,000. Seche ma gitimo pond culture, ong'e maber ni e pond ni an gi rech marom kama, bang' dweche marom kama mae gima kayo. So wagolo jowa e timo ohala mar luwo rech ma jalupo dhi lupo gotieno to ka piny ru to onge kata gima wago. And magi gik mwatimo, so wa support jowa mondo yud the fingerlings, watudo gi joma miyo gi chiemo mag rech, and watimo extension services mondo watem miyo gi rieko kaka ginyalo pidho rech. Kamano. Erokamano ahinya. Daktari, ni temo langonwa kaka bedo ni koro en level 6 hospital to kod services mamoko manyien ma usekelo. Ok ang'eyo ni be un gi paro moro amora mar medo yaro kwan mag otanda ma unyalo bedo go mag jotuo, nikech ang'e ni sani uyudo jotuo kowuok kuonde mopogore opogore, to achiel kuom gik mathoth ne ing'eyoga en bed capacity kaka JOTHR. Erokamano ahinya. Natemo lero services ma sani wa offer to waduok penjo nino mondo ni paro nitie kendo serikal
oseketo mechanism in place ma dhi konyo Jaramogi bedo a real level 6. Wana mana 1 year. Koro ne waluongo public participation ma sirikal nigi chenro mar keto Jaramogi to be a 2,000 bed capacity hospital. Idhi time in phases. Phase 1 wadhi timo 500 bed capacity. Phase 2 mano dhi ketowa kwa timo 500 dhi ketowa a bed capacity mar 1,430 to phase 2 mabiro en koro timo 570 remaining mabiro ketowa ni koro 1 bed capacity mar 2,000. But BOJ anyalo wacho ni efficiency gi effectiveness mar outcomes make healthcare gi kora to nego bed ni bedo measured gi bed capacity mantie hospital. Gimo atemo timo Jaramogi sani nikech kata ka idhi Jaramogi sani to referrals mabiro kwa kuonde hospital mamoko ng'eny kabisa nikech strike mantiere ni, to kata kanwa bedo elevated, referrals also increase almost by over 100%. To gima medo nyiso jo thieth ma Jaramogi ni wa enhance efficiency matende ni jatuo biro onyalo de yath oyudo lab test inyalo tine nikech mago gik mar very basic hospital en yath, laboratory reagents to gi jadaktari mathietho be nitie. To wang'iyo ni the turnaround time ma sama jatuo biro go hospital ka nego be ni obedo admitted the ward to nego be no tieko time nego be no tieke ward no to bedo discharged mondo wene jatuo moro bed mondo donje. Kunyado ni it does not matter ni bed capacity mane ma in unyalo serve jotuo mang'eny lakini un mana gi bed capacity mar 930 no, but u serve jotuo mang'eny based on effectiveness and efficiency. To watimo mano nango Jaramogi awuoye wach mar digital transformation mane ma itimo gi Digital Health Authority. Ta ngisi ni one of the first referral hospital mano embrace the digital transformation ma kibiro Jaramogi to one paperless ongiso nango ni kibiro Jaramogi file moro maniting'o maniwuotho gocha mane lalcha sani onge nekech ne nitie ywak mang'eny mane jotuo ne ywak gono bire clinic mara finde pod olal, finde pod imanyo. Moko bende oket ni buk inyiewo. Buk pod inyiewo. Buk to nowetiyo go chon. File mana ng'eni nitie ka nibiro ting'iewo file mar 200 shillings mondo chak thiedhi. Koro wach mar file no tie onge. Jatuo biro mana gi ID ne to bedo kid in to register a system. Koro anytime mobiro hospital to kwa take a lot of time ni pod wamanyo file. File ni nitie system obedo stored a server, a cloud kuma is very protective. To kawe mano BOJ ing'eni gima majapiny nego beni winjo kabisa eni koro service mane mwa offer mopogore gi mane wa offer kane wan under county hospital. Ta wuoye wach mar sickle cell ni. BOJ kane abeti office bang 1 week to jatuo moro nyako moro nodonjo ofisa to ne en nyako ma en gi sickle cell to en gi potential kabisa. To ng'isa ni daktari jok modak gi sickle cell kawan kama our life is uncertain ni ok wang'e gima dhi timre gima dhi timre kiny. To inyalo bedo ni in gi potential mari lakini ok inyalo exploit nikech ikia ni dhi tho kiny kata in the next 1 minute. To gino nodonjo e chunya kabisa ma wacho ni ang'o ma wan anyalo timo ne jotuogi. Nwadhi wa renovate Victoria Hospital kwa bedo supported gi government mondo bed a comprehensive center of excellence as far as sickle cell is concerned. Nekech mani gima chando wa ahinya. One of the first referral facility mano introduce red blood cell exchange gibilongo ni apheresis in Kenya mzima. Masani jotuo bedo referred kata kwa Wajir, kwa Nairobi, gibiro mana Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital ka. Tango miyo gibiro nikech affordability.
Nikech ka en Nairobi to ginyalo kata hospital mar private ma Nairobi, lakini kae ka gibiro to gitiyo gi SHA to onge ng'ama biro ng'ise niya omed pesa moro amora. Erokamano daktari. Abiro duogo iri kendo Nyakwar Kajwang'. Wayudo thuond weche ma waiko ni Sadek odhiambo ma kawuono e Ramogi TV Nyakwar Ramogi. Ma en mana chakruok mar twak marwa. Jopiny giwegi bende biro bedo kod thuolo mar penjo magen go. Evidence nie kalatas koso evidence nie ground. Mane thor mar wach ratilo yiengore kod jopiny koso kor ka jotelo ma oselangonwa mokuom gik moko ma gisetimo e offices magi. Mana kete ka ma en ratil e Ramogi TV kete mana ka. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage maneg beni gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' Tich Ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lingti. Tudiko dan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adipa. Na tunaambia Orengo huko Homabay akikuja ajipange na ajue kwamba Homabay ndio ODM ndio bedroom ya broad base. Hapa ndio party inapiga tolo. Obila omedo rido apedha kachije buora bende osemaki ewi monj motimore boma ma Homabay e kinde limbe linda mwananchi. We want peace and tranquility in our counties of Kisumu, Siaya, Migori and Homabay. If you plan a political rally, please do so with good intentions. Whether you are from which ethnic group or another, we should preach politics of unity. Jatend duond bura mar ODM okichore gi chien ewi tulo ma omuoche limbe linda mwananchi Homabay kagimedo go debe ne jatend piny Kenya William Ruto. Sasa huyo msichana akatoka na kurudi tena. Kwanza hata hii shamba ni shamba yangu. Hata nimestuka nikiwa kanisa nikipikiwa simu ati watoto wamewawa. Lito kwa kogweng makoingeren e Kericho kama jopuonjre ariyo kwany kaunegi kachiel obambi kendo ola sididende bang' lal kuom ndalo auchiel.
Mana kamano nyakora mga juang wadu kendo banka o yue matin ma en thuolo makoro wadhi wene jopiny mondo migi penjo mora mora magin go. Abiro chako di wadwa moro konanga marachar ka in gi penjo mora mora koro kamoro medwa ne jeo. Thuolo kore mari nyingi kod penjo mari. Ero kamana inya nyinga ilunga mbe an Medusa Akuno Jacob. To penjo manago an penjo ariyo kende. Madhir Medusa wadwa man kire kanyo. Okay. Penjo mango ne kaka jo Kenya ungi kiwango mane muketo higa ka higa ni ma en namba mag ndara mudwa loso kata kilometers mag ndara mudwa loso. To e ndara kiwango muketo ni higa ka higa u achieve kiwango mane e ndara museketo go eko. Penjo mar ariyo is very short. Wayudo ni ndeche masani milosogi ok gibudhi. Kuonde mang'eny mwaseneno ok budhi. Chon ninya yudo ni ndara kawo chaka higni 5 higni 10 kokichako timne maintenance. To example kachiwo kaka ndara ma Oyugis to dhi Kindu kendo ma Katito dhi Homa Bay en ndara misiki loso saduto. Kiringe tiyudo ka portals ng'enye. Kaka sani kichopo area mar Kanyadhiang tibo yudo ka ntiere kanyo sako kuny kendo higa yudo ko kunye kata chiegni didek ding'wen. Kore ma penjo niya en pek mane ma Kenya yudo momiyo ndara gi ok budhi. To bende gise consider ni kaka sani wantiere yamo loko wan climate change inya yudo ni samoro ema impact ndara mo wan go magiloso go eko. In your design, bende u consider ni toke wanyalo bedo gi change kama samoro pi ng'eny e buoye momiyo gipudhore mapiyo kapok gikawo higni moketni mobedo design for them. Mano kende mano. Erokamano anya. Jaduong' idwa penjo. Okay, nyaminwa penjo ma in go kata kamidwa ne jeo. Erokamano VOJ. Awinjo weche moko mowach ka to bobuoga kachako gi ndara ma Mamboleo Miwani ni nochak gere 2002 to nie kinde masani eko ka waneno ka kori gere motegno. Mano wach malita ahinya VOJ. Kendo nyocha kae wigni nokonwa ni Murang'a gi Kiambu ni gindechni molo kaunti 16 kore ukamorachi. To osebedo concern kabisa. Maybe ang ninyiswa gimomiyo mano timore. Gimadwa nataka wach kendo en ni alworawa ma entegemewa ma is blue economy VOJ. Iyudo ka dependency rate is about 87%. Mano nyiso ni kiromo gi ji 10 to ji 10 gite gidepend kuom ng'at achiel maro chiko niendi. That is the dependency rate ma wan godo in Nyanza, particularly in Homa Bay. It could be even more other counties malwora mar Nyanza kai. So what I have analyzed mayudo ka is fair. Any VOJ kuonge mesa to karuonge. Kuaonge mesa to karwa onge. Wawuoy about discrimination now winjo ko wach kanyo we've been discriminated all along. To discrimination is a thing which we have to speak about. VOJ omiyo kata nyithiwa ok wanyamiyo nying dholuo. Iyudo ka janyuol to miyo nyathi nying kizungu 2. Ni mita mondo ko jaluo ko dhi manyo tich to kiko be discriminated. So economic discrimination is something we have to speak about. And I greatly want to thank the president because onyiso wayo ni equity nyalore. Kabonyo Kanyagwal ka nochak higa mar 1970 koket plan kachiel gi Sagana to Sagana osebedo ka dhi mbele to Kabonyo Kanyagwal kokacho President William Ruto nochako geronwa since 1970 nyaka sani. Gima dwana med jiwo jodalawa en ni kwaonge mesa to karwa onge. Erokamano. Koro chuna ni nyaka wabede serikal kako ganda mondo project modwaro gite ochop kare. Erokamano ahinya. Jaduong'
Jaduong' erokamano ahinya. Erokamano ne VOJ. Gi nyinga an Charles Oguya, jakom riwruok mar weg nyamburko mating'o jowuoth Kisumu County. An gi penjo ariyo ne engineer. Mokwongo sami chako iwacho ni engineer gi penjo nade yo. Wan gi seka gi CPA bende ka ya. Achagi engineer. Mogik bro dhi ne daktari. Erokamano. Mokwongo apenjo ni sami chako inyiso ni nitie migepe mopogore mantie nyaka jok matimo maintenance. Ang'o maweyo miyo waweyo ndara kethore to the extent kaka kuro marwa madhi Busi okethore ni eka lose jo maintenance gi kare gitimo ang'o? Namba 2, mana kaka wadwa cha nosewacho, wasebedo gi method achiel mwaloso go nderni ei Kenya waka. Tiyudo ni nderni wagi ok budhi gi method mwaloso gi nikech seche moko tulo mamuoch ni wang'o ndara ka iyudo ni ketho nderni wagi. A good example en Raila Road. Nolose kendo ndarano kaka nolose osebudho kaka en. Ang'o osebonu mondo kawe method manutemo Raila Road mantie Nairobi mondo losre go highway wagi mondo kik wabed ni maintenance itimo every now and then. Mogik dhi ne daktari. Daktari wacho maber ni sani un gi thuolo mar employ gi timo gimoro amora kaka udwaro. Chien kanyo nyocha ulando nudwaro nurses. Nyaka sani nas mosedhi kanyo kata moseluongi ni dhi e interview pok wawinjo. Ang'o matimore? To uneno ka koro pek nitie, osiptende moko gi nurses ogomo, karu kanyo ma koro ji tiye. To ka jotich go onge jok manyalo konyo jotich, be tich dhi tiyore. Erokamano ahinya. Agombo ni wachak gi mago Komondi, chako kamano. Daktari wachak kodi kore kama udong' engineer koro long nikech engineer maneno ka nitie gi load mar tich kawuono. Erokamano ahinya. Adalero wach mar employment. Ne waketo advert last year. My advert no elapsed on 13th of February this year. To gimomiyo ne pok wadhi mbele gi employment ni Jaramogi has been under transition. Mondo itim employment nyaka ibed gi instruments. Luongo gi ni HR instruments, human resource instruments. Gin policies mamiyo wa mondo wang'e ni ji adi manego bed ni wa employ to wa employ gi e migepe mopogore opogore. Daktari wang'ari mana kanyo. Yes. Sama nuketo neno ne okusetimo audit mung'eyo fuk ma un go. Ne wasetimo to nitie process manego bed ni warito mondo SRC otieki mondo miwa report. To mondo SRC ne miwa report ni nitie documents mane gidwaro. Document mar achiel ne en human resource policy, staff establishment. Ne PSC ne konyowa loso this document. Ne gikonyowa mwatieko this document makan watieko ni to the first process as per the policy was ni jok manitie Jaramogi manitiyo Jaramogi ka mani transition yudo Jaramogi ka okwongo lok gi mondi mwaket gi magi fit within the staff establishment mondo koro wane ni gap modong' ni ema koro wachak shortlisting. Makuneno memo moro nitie manwagolo mane awacho ni koro the process mar transition oserumo, we are now embarking a shortlisting mane jok mane walando ka. Koro currently shortlisting dhi mbele. In the next few weeks bro noka shortlisting wakete mbui marwa mondo mar jok mane walando ka. Koro currently shortlisting dhi mbele. In the next few weeks bro noka shortlisting wakete mbui marwa mondo watiek wach mar employment no. Erokamano. Erokamano ahinya. Medusa. Erokamano. Adwa chako gi mar jakom mar jomochung' ne weg matokni. Ipenja gimomiyo ok wanyal tiyo gi technology manotigo e loso Raila Odinga Highway ma Nairobi. Nolose gi kokoto. King'iyo pesa ma wan go gi bei mibiro tigo mondo walos nderni wate gi kokoto, samoro ok dwa los kata kilomita 200 higa kaluwore gi budget. Adwa mi ler ni Raila Odinga ne olos gi donation mar jok machiwo simiti mano Bamburi gi Athi River Cement emano wacho ni watemuru wabiro miyo. To kwa setimo nonro mwang'iyo cost ma wabiro tiyogo wayudo ni ong'eny ma ok wanyal loso ndara
e Kenya kon gi koni. Mano namba achiel. Namba ariyo, kata kamano nitiere nderni moko makaluwore gi mizigo magiting'o to gi volume, tiende ni namba margi chunowa ni kata pek manade to nyaka watim ang'owa, walos gang'owa gi simiti. Koro en gima watimo progressively to ok wanyal roll out e Kenya mangima. Namba ariyo, ipenjo gimomiyo nderni kethore to the extent mar Busia Road. Aparo ni Vijay nowacho kacha, pesa biro kidam. To kaka wan sani e dispensation manyien, Kenya ka Kenya ong'era tiche. Ibro yudo ni jamandera dwaro, nikech embo chulo osuru, embo dwaro ratiche kuom osuru mosomo. Koro kogol pesa ni matin, ibro yudo ni samoro mwatero e Kisumu Busia ok nyal timo the entire 100 kilometers. Inyalo mana timo patchwork matis, to by the time michopo yalo to kuma ni guoke ni obe osetimore nade, oseyiech. Koro watimo mos, but mane momiyo sirikal mar President Ruto odhi mokwayo jo World Bank mondo owach kata jo Africa Development Bank mondo oyie mondo watim ang'o, watim improvement ni kaka nyo watimo mar Ahero, Kisii, Isibani. Aparo ni isebedo ning'e kaka ndara no ne chalo ndalo moko. Mano bende nomiwa kokadho kuom kony. Aparo ni Nyamera ka oloso maber to samoro ne nitie gima nokiwinjo. Nawacho ni ndara no nochak ger 2022 of 2002. Koro 2022 nochak gere, but between 2023 and 2024 ne nitiere ng'ikruok. Ka sirikal manyien odonjo to weche mag programs mag budget be obedo tight. Koro iyudo ni gedo ne nodok piny nyaka nyo chakre dwe mar 5 higa manyien eka koro formula mar yudo pesa otimore nade obiro, kendo sani nyalo yie ni kendo gedo ne timore nade dhi mbele. Aparo ni engineer wadwa ipenjo tikonya duoko. Gimomiyo wacho ni konya duoko, iwacho ni issues mag climate resilience. Ibro yudo ni yore kaka mi wacho mar Kindu Bay, Homa Bay nogere about 2006, not 2000, about 2011, 2010. Kapok weche mag climate resilience otimena obiro, but we are now factoring in. So specifically on Oyugis Kindu Bay, it is a problem mag matoki matimo kuoyo magolo Kindu katero Kisii gi Oyugis. Ibro yudo ni adui mag ndara ariyo mapek mogik gin koth kata pi to gi mizigo mang'owa ma ji ting'o. Koro ibro yudo ka ndara no nikech jogo ng'e ni lawogi gichako tiyo sa 8 otieno, gitero kuoyo maka gik sa achiel to gitimore nade gitieko, but they have done their ng'owa the damage. Lastly, penjo mar kiwango. Yes, wan gi strategic plan kendo wan gi gik mwagombo ni mondo watim. In fact, gima samoro dinonwa timo gima wadwaro en pesa. Kech wanyalo dhi government ni wadwaro 50 billion to giwacho ni we can only give you 10. Koro tiyo gima omiyo watiyo gima omiyo. Erokamano ahinya Nyakwara Mogajwang'. Mbakane pod ochwakore ahinya ka Nyakwara Mogajwang', kata kamano weche manyien lak sa 3 mar odhiambo kawuono biro dhi nyime. Makmane to wabiro dhi nyime kod kawo penjo mag jopiny bende mondo mi wago mbaka kuom thuolo mar dakika 15 mabiro nyime ka Nyakwara Mogajwang'. Ma en Ratil e Ramogi TV e odhiambo ma kawuono, achiel kachiel kuke kaunti ma Kisumu, kaunti namba 042. Achiel kachiel wago mbaka gi siro mar jatend piny William Ruto malong'o ni bottom up economic transformation agenda. Ang'o ma osetimore? Mae momiyo wan gi jodito mag jatelo maduong' mar KENHA, wan gi jatatije mar Lake Basin bende ka kanyakla kod od thieth maduong' mane oket nyaka rang'iny mar level 6. Bende chenro mag thieth bende ber koso nang'o? To jopiny wacho ang'o Nyakwara Mogajwang'? Magi duto gin moko penjo ma jopiny gombo ng'eyo. Jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Med mana kete ka, ma en Ratil e Ramogi TV.
Money, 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 money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know, you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Dial *811*288# to get Amazing Grace as your skiza tune. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wukti Nyakoromogi jwang tuko kwa street Nyakoromogi jwang kwa yo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Chario, wale marasta wapo namna gani, wanasema namna gani? Reggae Iowa. Kichadeki Nyakoromogi jwang ama nyojo to bemiero sana katogomba katu pole pole tu. Tichangwen enching jodongo. Easy. Kama nene, kikwanoti mochon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyanga Congo Brazza. Sapar, kideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet maratari. Kuka, nyunga jwa. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En manaiga chiel, to piny Kenya doke yiero maduong'. Hao watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hao watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. To kapok mano timore, singo nitie mane uketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara. Sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo, tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha, tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Chieng' Jumapil, Ratil. Liet Nyakoromogi. Kod wuok tich kaka wanene. Dibendi en koko koso en mana pogruok mar paro. Kelo ne mbaka ni e chuny boma ma Kisumo. Kik bai. Wuktich ka wuktich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakoromogi jwang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwaya. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kama ne. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo. Wapuonjwa ni timo Ma en Maknani.
Penjo mathoth koro medo tucho nyakorom gajuang' ni to yiero maduong' magana 2027 biro bedo nade kawuono waketo nyong'o e kaunti ma Homa Bay kama nyaka sani ji 19 osemaki kotenre kod tulo ma obede kaunti no motelo ne limbe mar kweth malinda mwananchi gi kinde ma limbe no kabende nyaka sani nyakorom gajuang' koro koda ka jofwambo noyudo hinyruok wamiler gokodo mbaka lai enaria deka uchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube machiegni e oimore ma tarika 16 dwe mar 8 gana 2026 magi thongeche na tunaambia Orengo huko Homa Bay akikuja ajipange na ajue kwamba Homa Bay ndio ODM ndio bedroom ya broad base hapa ndio party inapiga tolo. Obila omedo rido pedha kachije bura bende osemake wi monj moti morebo ama Homa Bay e kinde limbe linda mwananchi. We want peace and tranquility in our counties of Kisumu, Siaya, Migori and Homa Bay. If you plan a political rally, please do so with good intentions. Whether you are from which ethnic group or another, we should preach politics of unity. Jatend bura mar ODM okichore gi chien ewi tulo ma omuoche limbe linda mwananchi Homa Bay kagimedo go debe ne jatend piny Kenya William Ruto. Sasa huyo msichana akatoka na kurudi tena. Kwanza hata hii shamba ni shamba yangu. Hata nimestuka nikiwa kanisa nikipikiwa simu ati watoto wamewawa. Lito kwa kogweng' makoingeren e Kericho kama jopuonjre ariyo kwany kaunegi kachiel obambi kendo ola sidedende bang' lal kuom ndalo uchiel. Machiegni nyakorom gajuang' jaloko en Wilson Ochuka. Nyinga Lydia Okeyo wachao kod kaunti ma Homa Bay kama obila osemaka chije ma oktin 16 ma itudo gi njore mag siasa motimore kaunti ma Homa Bay motelo ne limbe kinde mar limbe mar kweth malinda mwananchi e kaunti no ma Homa Bay. Monjnyo ochakore e midiao manyoro kama moko kuom magawa nyomonji ka e okinyi makawuono kweth moko no olora peini madonje bomano kod alwora mage kendo ng'iko chenrogo. Jofwambo bende omonji he thuolo no. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo matut ewi kaka tuono no bedo he kaunti ma Homa Bay. Chakre midhiambo mangeso kaunti ma Homa Bay osebedo kod liet mapek bang' kweth mag linda mwananchi yango ni gidhilimo kaunti no e chenro mar lombo jogo masiro gi lwedo. Mak mana ni kar saa 4 mar otieno ma piny rugo kawuono chieng' Jumapil, lipot mar obila matesendo obila ma Homa Bay oyango ni kweth moko mag rowere machalo Mokodi omonjo magawa ma Tourist Hotel manie chuny boma ma Homa Bay kendo ketho mwandu moting'o toyo dirisni kendo kwalo kombe kod mwandu manengogi pok oyangi. Tend magawa no mayudore machiegni maduong' ma Homa Bay oyango ni jonjorego omonjo ute budho kamanyo josiasa gi josir mag kweth siasa ma ichichni mag linda mwananchi kendo ka ok ne giyudogi ne giriembo welo giketho wang' dede kapok giwuok ng'wech kod apiko. The hotel kanyo at saa 7:30 Wolves ginyo bedo led by one of them miluongo ni Abdi kato gi attack hotel gi riembo guest and gi destroy some properties. Wolves ochako duogo kendo saa 10 mano koro gin 100 odi chieng' saa 11 ma giduogo ka kuro kidonje rooms gikawo gik moko gicheko jok manitie giriembo welo magi destroy ginego glasses gikwalo kombe gitimang'o jok marach kabisa. Ma e timore kinde ma obila mag okwach kich ma uke kaunti ma Kisumu bende omako achije 15 gi gige lweny maricho moting'o betni, ojala, pelni, tonde kod runge kind gig lweny mamoko michich ni ichano timgo maundu. Obila wacho ni achijego omaki koidho nyamburko 3 moting'o kido mar Toyota Noah namba KCR 790A, Toyota Haas kata Vans 2 namba KDM 377M kod KDE 819U matiyo e Bumabul mar Nyakija Classic Shuttle e apaya maduong' ma Kisumu kochomo Kericho. Kae kinde meko margi, chich achiel moyangi kaka Oliver Jaoko kata Oliveti, ma ichichni ne en jatendgi obudho beto mar obila kendo lal meru.
Achijego gie sani ogeng'negi e tesend obila ka igeno chwalgi e doho e kinde ma obila dhi nyime kod pedho mano mane oringo. Kamano bende tend obila Mandhiwa omako achije 2 kod betni 5 e apaya Mandhiwa kochomo Yamase e kaunti ma Migori. Achijego moyangi kaka Hilary Odhiambo kod James Olo Otieno ondhi kod obila koidho nyamburko kido mar Toyota Voxy namba KDB 463W. Chakre okinyi mar Jumapil, liet ne omedo chwakore boma Homa Bay kod alwora mage ka kweth 2 mag siasa himore giwegi. Roweregi ma onenore komanore gi runge, kite kod gige lweny mamoko omedo nenore ka bayo jowetegi kod kite, apeyni ogeng' kod kite kendo moko omoke mach. Moko kuom gwenge ma ywaruok mapek onenore oting'o Nyandiwa kod Oyugis e kind gwenge mamoko kendo chuno obila bayo iro malungo wang' mar keyo kweth 2 go. Jofwambo 2 magin Fredo Oko kod Brian Ongoro mag kambi fwambo mar AFP bende oyudo hinyruok ka gigegi mag tich bende omagi gi kweth jonjorego mag siasa. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jofwambo mag Royal Media Services kod mago mag kambi fwambo mar AFP omonje tulo momuoche boma Homa Bay e kind kweth mag siasa. Jofwambogo noriwo jago picha Kevin Obambo kod dereba Kibeto hinyore kokalo lwet kweth njorego ma odonjore kodgi e kinde mane gitiyo tijgi. Gisani gidhi mbele giyudo thieth osiptal ma Homa Bay Referral. Jofwambo mag AFP omonje okinyi ka gimako weche mane timore e bomano motelo ne chopo mar kweth Linda Mwananchi. Monj machielo otimne jofwambo e kinde ma kweth mag Linda Mwananchi nochopo e boma Homa Bay ka nochomo boma Homa Bay odhiambo bang' tieko limbe mag e gwenge mag Suba. Ni mbaya! Tulia. Mama mambaka ya mama mambaka masati. Masati. Mungu leo abienda. Wabisonga leo. Ni mbaya! Tulia. Mama mambaka. Kweth mag Linda Mwananchi osiemo sirikal magiwacho ni emolo soriekni mag dionegi kik gidonje kaunti ma Homa Bay. Kata kamano ne giluorore kendo loso kod jopiny ka giseo sirikal kuom rem chopo dongruok ne jopiny. Bende giseo jotelo masiro sirikal mar William Ruto. Watanyambaga nigiler. Na washukuru sana erouru kamano nyikwa Ramogi. En romo ne oyojo era mag Linda Mwananchi mane omole kaunti ma Homa Bay. Gete mokwongo ne en chopo e boma Mandhiwa. Geche mane ko kod jo era magi bende omole boma Masindo. Kendo bang'e e githurre boma Homa Bay kogusu modino dhoko boma motelne kod jakom mar ODM Gladys Wanga e chuny kaunti tir e kar chung od bura ma Homa Bay Town. Kata kamano, ochuno kwethno mondo oti kod yore moko mag kor gwenge magondore to luorore bang' dinne gindara. Ati nyinyi watu ya jamii ya Luo Nyanza mumechoka kupigania demokrasia. Ati mumechoka kupigania uhuru. Ati mumechoka kupigania haki za kibinadamu. Ati nyinyi bora barabara jengwe hata wakiua Albert Ojwang ni sawa. Munakubaliana na hii wakora. Munakubaliana na hawa watu. Tuendelee ile barabara baba alitufunza. Tuendelee barabara baba alituachia. Ati huyo Rengo akiongea na Matiang'i ni mtu mbaya. Akiongea na Kalonzo ni mtu mbaya. Kalonzo si aliwasaidia for 3 terms. Kalonzo na Ruto nani alisaidia Wajaluo sana? Na nani alisaidia Wasuba sana? Siende alishikilia baba mara 3. Kalonzo tosha atoshi. Jotelo go omakamen kod sirikal kod josiasa magikoni odino negi mar timo romo mar kwe e kaunti ma Homa Bay e kendo pimo negi muya gi wipeke. Telika ok ming'ato. Jadimo yen Nyatieng'i Raila modong' e piny Luo kae ne bado. Adwa wacho ni sama biro kae kachopo Ndhiwa
to ntiere ura moro motemo lorono kanyo. Ewan gi natembea to bodho bobiro. Ogo mtogni gi kite ma wacho na adok nyandiwa adhi deal kode perpendicularly. Wale ambao walikuwa nasema Ruto, mulisikia aliwauliza who told you? Si mulisikia? Kwethno othinyore Homabay kendo medo goyo debe ne seneta ma Nairobi Edwin Sifuna lemo mar jatend piny yiero mabiro kagikoni Sifuna en alot matero kuon. I want to thank you Raia. Nyinyi uriek moingo jotelo. Uriek. Koro. Adwanu tim gima nyocha jo Olkalau otimo. Uwinja. Olkalau nodhi omigi nyaka wuoche. Omigi mattress miwinje mit. Kise winjo mit so mi nyaka gas mitedo go chai kako rinyweyo. To chako orni pesa e simu. Mo chako dhi mo migi nyaka bot kama onge joma lupo. To jo Olkalau notiyo gi wigi nok gitiyo gi igi. Watu wa Sindo. Unajua mimi nilikuwa katibu wenu wa chama cha ODM miaka 9. Nimekuwa katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 9. Shida zangu zilianza siku ile nilisema tabia zetu, maadili yetu haifanani na ya William Ruto. Iko ni kindo chopo manyaka ratiro mag siasa, tim ma ok ochiwa genga ni kweth ma ok nie parachiel kod kweth mamoko. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba leo hii imekuwa watu wa Homabay ndio wanasuia watu kuja kufanya mikutano katika Homabay. The spirit of Raila cannot rest. Kama ni watu wa sehemu hii ndio wanakuwa watu wa kunyanyasa watu kwamba wasikuja hapa kufanya mikutano ya siasa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migao mateko Piondayo seorombe siasa mowacho ni ibago gi fitina kod dwaro dhoji wach kowacho ni rombe mag siasa osebed ka ibago yor kwe pacho ka kinde duto kendo onge tiende bago rombe mantie kod agenda moko mopandi eigi. Owuoyo kaunti ma Kisumu e nyasi mar lamo e kanisa maduond warruok kod chang Vosh mabende noyore gi jakom ODM Gladys Wanga mokwayo kwe e kinde ma oganda ikore ne yiero mabiro. Ne en nyasi mar yango higni 70 mar kanisa maduong' e kinde ma oganda ikore ne yiero mabiro. Ne en nyasi mar yango higni 70 mar kanisa maduong' warruok gi chang Vosh. Nyasi mano kelo kanyakla oganda mathoth koriwo koda kamoko kuom jotelo mapachoka manochokore e boma ma Kisumu. Jatend migao mar teko Piondayo tiyo gi thuolo ne seyo josiasa kuom bedo mbele e nyao tulo e pachoka kendo bago rombe mag siasa mageto dwaro dhoji wach kendo gido lweny. We have had political rallies all over in this country and throughout these seasons. We don't want a situation that is currently obtaining, that you plan a rally as a way of provoking unrest. That is not acceptable. We want peace and tranquility in our counties of Kisumu, Siaya, Migori, and Homabay. If you plan a political rally, please do so with good intentions, but not as a way of provoking violence, so that you bastardize some people, make us look bad. Jakom don bura mar ODM Gladys Wanga okwayo kwe kinde ma oganda ikore ne yiero mabiro kabende opostri kan broad-based mo wacho ni oriwo Uganda kanyakla nyaka gwenge mane osebedo ka odong' chien e yore mag dongruok. Our president has brought every person on the table. This broad-based government has become for everybody, has become inclusive. Regions like ours that before were neglected have now become a part of the mainstream of the development journey of this country. And we have prayed that as we go into this election year, this country remains united. Because we all walk the same journey. Nobody must remain outside. We should preach politics of unity and we should play politics of bringing this country together. Jotelo mamoko kama oting'o Rosa Buyu ma en jaod bura ma Kisumu West mabende noyore lamono bende omedo goyo poro ne jatend piny Kenya William Ruto kamoko bende oseo moko kuom jotelo mapachoka kuom dhi ataro gi kitelo mane mosendo Raila Amolo Odinga ochung'ne. And that is why he looks
looks at Kenya and sees those parts of Kenya that have not been developed like the other parts, and he chooses to bring them up. We see people beating drums of war, and we wanted to pray for a peaceful election next year. The political pillars which were established by the Right Honorable Raila Amolo Odinga continually collapsing. Intolerance, abuses, and political violence. Nyasino no bagi alap ma Jomo Kenyatta kama oganda no chokore kendo yalo injili mar kwe ne piny Kenya. Lydia Okeo, Ramogi TV. Jod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma oyudre obadho mar tiyo gi weche ma ineno kama nyaya thuye koda kwede mag siasa. Video kata tipo ma oseluore mbui nyiso Kaluma nyolo osero moro e bomano kosiemo jogo mawuok e kweth linda mwananchi kik donje alwora no e romo margi. Bende duond winjore ka owacho ni nyo osebedo gi romo gi jotend kweth manyore koloso gode kinde no kendo ng'ado ni ng'ata ma ok sir sirikal to nyaka kedgo motegno. Ma e tipo no. Wan kata wane telo sani to koro wayom une mutek. Ujo derepe une mutek to umbele munyari to piny. Ahinya sama wasigu monjo wa kaka koro kisemonjo. Awinjo ka sani moko kuomu wacho ni jogi biro kiny. Jogi ok bi kiny. Jogi osechopo ka. Jogi ni ei wa tayari. Kudni gi osechako chamo wang'o tayari. Vakta dwa nyiso uni kata kama wantieni andhoke ng'enye. Joga chagwa opong'o ka. Joga chagwa ng'eny ka. Kata nyocha namit kodu to naneno ka iu kama ubedeni ne nitie moko ma mandiko nying jok mani kiny noring kodgi. Winjogi koro ka in andhoga ka in ka nisechamo gimoro koro ka ok idwa riwori gi kodwa tilal. Kochakore gi sani wachiwo command ka wariwore kodu kaka thuond dalawa ni ng'ata ma wacho ni one time ukal kode lali timang'o yoda vonga miluongo ni Gachagua. Sama wantieni wasechiwo direction hotel kotel ot ka ot mane gisechako bute wadhi chako go pexen kochakore sa ori ng'ama ni hotel ahinya Homa Bay Town constituency ka nyaki ng'e maler jomoni ni hoteli jo biro kalo gi ng'ano to tende no be wanya kalo go. So we are very serious. Setieko wach gi jotendugi. Fuel muri gogo kawuono te ungo. Alikamuka medungini ji te wacho tu makuyudo ng'at ma wacho one time kaluru kode. Kweth josiasa makero sirikal tesre kawuono medo chwalo injili makwedo tend William Ruto kagiwacho ni gik moko ok dhi maber e Thurka. Tend DCP Rigathi Gachagua oloso Thika kod mano mar Wiper Kalonzo Musyoka oloso Machakos. Giso sirikal magiwacho ni orem kao okang' e kinde matulo mag siasa medo mana nya e pacho kae. Cleophas Oluoch ntiere kod ler. Kweth josiasa makero sirikal magiwacho ni orem kao okang' e kinde matulo mag siasa medo mana nya e pacho kae. Cleophas Oluoch ntiere kod ler. Kweth josiasa makero sirikal tesre odhi nyime gi seyo sirikand William Ruto kagikoni gin gi gombo mar telo makare magiwacho ni gine maginyalo kelo. Jatend DCP Gachagua e limbe mare kanisa e gwenge mag Thika to kod mano mag Atundu omedo seyo njore matimore kuonde ma josiasa bagi rombe. Wach ma osir bende gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka kane ulimo kaunti ma Machakos. Wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel wakitafuta watu ya linda mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli. Na rais ndio mwenye kupanga. Alafu ametoroka ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Rigiji wakija hapa wapigwe. Kwa nini unachukua pesa ya Kasongo? Pesa iko na damu ya Gen Z kupatia vijana wetu
waumiza Wakikuyu wenzako? Kwa nini waambii Kasongo achukue hiyo vijana apeleke jeshi awafundishe wakapigana na adui kwa mpaka? But we must exercise tolerance. Bwana William Ruto, I advise you very strongly, because what has happened today in Homa Bay is clearly not acceptable. In fact, it is an impeachable offense. If you, as a leader in the country, one with the instruments of power, cannot guarantee the basic right, and the right to life is a basic right. Kalonzo medo soko wang sirkal willing mare kajo kit sirkal tesre to imonjo. Ruto mwenyewe alisema gunism imeisha. What has happened? Kama gunism imeisha, kwa nini Gachagua na wenzake wakapigwa mawe Nakuru? Kwa nini Sifuna na wenzake leo wakapigwa mawe na kuumizwa, hata wanahabari wakapigwa mawe? Kamachelo gai mar DP Justin Muturi oseote mar tiyo gi obila marache kinde rombe mag siasa. Sasa utatuma polisi waende kusimamisha kule kwa nini? Si uache tumaki tufanye hiyo na tuende nyumbani. Saa hizi tunapoongea, hata wanahabari wale wameenda kukafa ile mkutano ilikuwa na wale ndugu zetu wa Linda Mwananchi kule Homa Bay, wamepigwa vibaya sana, hata wanahabari. Kao tenore gi yiero mabiro, Kalonzo Musyoka owacho ni onge kodie kod jogo machiwo mbui mar yiero mar Smartmatics kendo nyaka timo rak manyien. We said we cannot go to the next election with Smartmatic as a provider of the software. It is good, mume advertise, but it's also good we also aware mumetumwa wengine waende kwa the procurement authority kusimamisha, because mnataka mseme wakati umeenda turudi kwa Smartmatic. Hiyo hatutakubali. Simple, as simple as that. We know these games must come to an end. We want to settle this country as a democratic country. Sani oganda jo Kenya keto wenge gi neno kama siasa dhi chomo kaseyo podi medo biu ne jo siasa mane sirkal kod kweth maketo sirkal tesre. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jad bura ma Kisumu West Rosa Akinyi-Bui olando ni en kod dwaro mautegno mar laro kom mar governor e county ma Kisumu kendo dhi laro ka okalo e yiero ma higa manyien. Bui moloso Kisumu kwa achiel mar oganda jo county ma Kisumu koyango ni oseikore mar keto kanyakla achiel kendo winjruok oganda mawuok e county no to kod jotelo. Bende otiyo gi thuolo no e kwedo siasa mag akwede mowacho ni jo siasa moko geto thiro godo jo siasa mamine e kinde mag manyo lemo mag telo. Buyu anosebedo women rep mar county ma Kisumu e kind higa 2017 nyaka 2022. Sani en jaod bura ma Kisumu West. I'm putting in my name for the governorship of Kisumu County 2027. Diose nyiera, Diose wacho ni dhaka, Diose wacho ni yonge gi pesa machuoge nigo, Diose wacho ni Kisumu County okonido dhako. But I want to say that at this point in time, Kisumu County needs a unifier. Kisumu County needs somebody who will take care of Nyakach, who will take care of Nyando, who will take care of Moroni, who will take care of Kajulu and Kolua, who will take care of Kisumu Central, who will take care of Seme, and who will take care of Kisumu West. All these 7 sub-counties belong to one county called Kisumu County. I'm not coming into this as a woman, but I'm coming into this as a leader with humane and virtues. Manyasayo miyonga madako. Mane momiya wacho. In this election, we must uphold peace and unity. Dakan pario koda dek nyakoram gajuang bangsa dek marotieno chenro eno imorero kamana henya kumedo kete Ramogi TV. Engineer Fredo Bura kantie mikindani Mombasa wachoni ginionge onge ngamantie toke wachoni onge kama jonjore nyalo wuoke ma okomi gi chudo mora mora. Wachoni onge kama jonjore nyalo wuoke ka okomi gi chudo. Koro wachoni gimaracha ni mana kaluo
magigi timore adira nya koro ket thuolo wacho ni wan kaka onagi wachomo kamarach. Mandela Oniel mar Kibiri Ward wacho ni entiere kodwa e chenro, wacho ni demokrasi orume Kenya telo ikawo gi maundu. Wacho ni manyiso ni ratiro ni onge tiende ng'ado kura ji odhi training mar maundu. Wacho ni mano e gima chal ka gima koro ote ma iyudo ka koro maundu ema pongo Kenya gi sani. Jakarianda wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro manaluoch ka entiere e county ma Homa Bay. Beno Pastor Juma Rundu wacho ni ka siasa poko yaw to malweny gi kendo lwenye wadgi lweny mager osechako chalo kamano walemur ne piny Kenya nikech ok ong'eyore kuma Kenya bro gike. Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kopere Kanti Nyandiwa Parish wacho ni olora mogi entie Gwasi God Bura. Wacho ni kane beto jotendwa mag josiasa obed piny mondo giwinjre ka ginyalo timo campaigns mag beti kod ojalo norumo sama ne Kenya demokrasi. Wacho ni gimiyo oganda bedo kod luoro okwa Nyasaye mondo mi okel kwe e piny Kenya. Wadag kaka owete kendo wadag kaka nyimine. Endo bende ote mar ajali jarungo wacho ni gima notimore Homa Bay en gima nyaka kwede yo mamala ahinya. Wacho ni ok en gima kare. Kaeto bende wacho ni jatelo Kaluma nyaka koro ng'i kako wuoyo weche ne nyalo wang'o piny. Benson Chicharito wacho kanyo ni siasa ma onge baba pod chalo mana lek. Wacho ni lwenyo osebedo mang'eny kendo wacho ni chal ka gima ok dhi bedo mayot e pacho kae. Faith Musomo mwalimu wacho kanyo ni wechego mag siasa mag gunism wacho kanyo ni nyaka koro wayie bende ni oganda nigi paro mopogore kendo wanyalo miyo gi thuolo ma bende gi kel godo pache gin bende. Ano bende ote mar Arthur Ongere Junior kanyo Soy SDA wacho ni mwene weche kata Mako Juang Junior. David Omondi wacho ni en janyakach. Wacho ni jotelo gi onego pimo wigi kapok omigi telo. Wacho ni winji kaka Kaluma koro thuo jopiny gin ma ikelo tulo kendo gin en momiyo kawuono tulo bedo Homa Bay. Mano pach Mako Juang David Omondi. Oyo matin chendo eno imore nyakora mga Juang kekedi mabwe. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. All right, listen up. Koala Cake is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi Juang tuko kwa street Nyakoromogi Juang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi Juang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Reggae Iowa. Tichadeki Nyakoromogi Juang ama nyojo to bemiero sana katogomba katupole pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, gikmanoti mochon sana Nyakoromogi Juang, ngomo wake Ramogi TV.
Kati cha beach Koramagajwang sukuzo wake sukuz maliet nya Koramagajwang agoli Kenya kati nya Congo Brazza sapar kide kafaga binya Koramagajwang nya kasapaga Rio Ramogi TV usikose liet maratari Machiegni kendo Nyakoramagajwang jotend kanise kaunti ya Migori ojiwo oganda mondo oland kwe kindegi mag siasa ka gihume wi timbe mag siasa oganda mamoko kuom jotelo nyayo tulo pachoka ne giloso rapogi kinde nyase kanisa mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church. Jotelo go nyiso josiasa mondo kikel pogruok e kind jopiny kendo giwere kod tiyo gi rawere mondo tim njore e rombe mag siasa. Giwacho ni magi kaluwore kod luoro mamedre kaunti ma Homa Bay kinde ma kweth linda mwananchi ne ntiere kod rom mar siasa. Wan kaka kanisa wabedo kod chuny malit ahinya kendo waneno kaka jotelo mane wayiero gi weche mawuok e dhoge ok miwa kwe kaka kanisa. Omiyo wan wakwayo kaka jotelo mag kanisa ma bende lamo ne Kenya. Wadwaro kwe ema biro miyo Kenya bedo gima en kiny. Campaign gi weche matimore sani gin gi ndalogi gibiro rumo. Omiyo oken nyaka goe siasa machwiro remo. Siasa en mana ng'ato kelo mna wach mobiro timo ne jopiny gi gima obiro timo to mano kende oromo kelo kwe. Nikech kiwacho weche moko to in gi gige lweny tidwa ni ikri mondo in jowadu remo mondo chwer, mano koro ken siasa, mano koro en lweny. Wakwayo ni kata ka gibiro gikelo weche mage dongruok gi gik magidwa gini gitim ka gibe giyudo kombe magidwarogo to gibed gige kwe, ok en gige thiano. Wakwayo ni jowedewa matindo kik ti kodgi ka gimiyogi pesa moro matin ka gichwero remo. Tanyalo kwayo ni jowa matiyo gi president marwa mwaluoro William Samoei Ruto mosetiyo maber kendo waneno kosekelo dongruok kuonde mang'eny mane samoro dongruok ni pok ochope, nderni oyaw, sikunde ji dhi maber. To wakwayo jowedewa matindo ni wabeda gi kwe, to wane kwe kamoro amora ma wantie kik ti kodwa. Kendo akwayo governors magwa kendo achaka kwayo women rep magwa ni wajiw grassroots kuonde mwae, wating' joma tindo malo kwa create negi tije kendo kwa keto gi okang' mamalo manyalo miyo gi yud mapato. Duol mar jodolo magin Islam mose otulo mag siasa ma osebedo kamuoch rombe mag siasa. Otene kod jakom margi Alhaji San Olinado Supkem omedo siro lek ma sirikal nigo mar menyo dongruok kata mana bang' gana 2030. We issue stern warning to all political actors. Do not play games with the lives of our people. The Beyond 2030 initiative is a vehicle for citizens' well-being, and we refuse to let it be sacrificed in the altar of toxic partisan politics. Lazima tujaribu kuizungumza kwa kina na kuangalia gaps zote na challenges ambazo tulizonazo. Tuwaambia wanasiasa wasitudirel, tuwe na njia moja ya katika kuwa na Vision 2030 and beyond. Derailment itatuharibia. Kitu muhimu ni vision hii iwe ni kitu ambacho kwamba tutasimama nacho. Obila alwora ma Koingerene County Makericho timo nonro mar jopuonjre ariyo manyonegi kendo achiel manyako ma jahigni 19 iparo ni nobambi ode kendo ringre noyudi kole kwiri. Aka jafwambo mar Liena Achino lero ni nyithindogo nolanda law 6 mokadho kamane jondhicho ne dwaro ni oornegi siling 20,000 eka giwegi thuolo. Rumbi mar lit kod kuyo okwako gwenge ma Koingeren Soliat County ma Kericho bang' jopuonjre ariyo manyocha olal ndalo 6 mokadho oyudi e puoth niang' e alwora no. Nyithindo ariyogo gin jopuonjre ma jo klas 12 kod klas 11. Kwanza hata hii shamba ni shamba yangu. Hata nimestuka nikiwa kanisa nikipigiwa simu ati watoto wamewawa.
Tumeshangaa, tulikuwa kanisa tukisikia watoto ati wameweka kwa shamba yangu. Kufika kwa shamba watoto wamenuka. Tunasikia uchungu kabisa, serikali utusikie kabisa. Prudence Kirui min nyako Monegi lero kaka jomaundu manondhio nyare nedwaro soyo mar shillings 20,000. Siku hiyo ilikuwa Monday, kitu kama saa 1. Saa tukukutana na mtoto. Nilisikia tu watoto wengine walikuwa wananiambia walikuwa wameenda kanisani. Saa kuna mtu mwingine alipigia simu ati utoke kidogo. Saa huyo msichana akatoka na hakurudi tena. Jogweng' maluorano ma kihondko omako oseobila makanyo kuom umo wang'gi seche ma midhiero makamano dhi nyime, ka bende kata kamano komanda mar obila e gwengego Lawrence Kisini wacho ni apedho osechaki kendo dhi mbele. And the National Police Service, we are going to make sure those people are arrested and arraigned before court by all means. Na nyinyi wananchi mtusaidie pia, those who have clues about who could have abducted these two little children, let him share with us. Musiwe waoga wa kupasha polisi habari. Liliana Tieno, Ramogi TV. Jagoro mar riwruok jopuonj Nat Collins Oyuo kod duol mandiko jopuonj TSC oket ler malong'o ewi siem manyocha duol nochiwo ewi kaka jopuonj tiyo gi kuonde tudruok mag mbui. Oyuo wacho ni kuonde tudruok mag mbui osebedo kuma motegno e yore mag tudruok ma kendo jopuonj bende owinjore mi thuolo mar tiyo kodgi mana kaka ji mamoko. Oyuo wacho ni TSC ok owinjore onywand jopuonj duto e kum ma imiyo mago matiyo marach gi mbui. Kata kamano olero ni Nat ok bidok ne japuonj mora mora matiyo marach gi mbui. Olose paw tuke ma Bomet Green Stadium kinde nyasi mar dhialo jopuonj mantie kod ng'ol. I want to say here and now that our members and our officials shall correctly use social media. And anything to the contrary, we shall advise our members. And in our piece of advice, we shall call upon them to have it at the back of their minds that they are professionals. They are teachers and they are professionals. A teacher should be one who teaches even by action. If you are a union official, na kazi yako ni kugonganisha watu on social media, you'd rather leave the position that you hold. Sit somewhere and get people to engage in that line, and you shall not be engaging our teachers as an official of NAT kwa njia ya kugongana. I also want to tell the leadership of KUPPET, misuse of social media, please mkatae. Riwruok mar oganda Luo mong'ere kaka United Luo Nation dwaro mondo mi governors makaluo onywak lwedo mondo mi gine ni mwandu mayudre kaluo ma oting'o mula, rech kod mamoko kelo lokruok ne oganda Luo. Riwruogno kokalo kuom jakom maggi Steve Biko mowuoyo e kinde romo margi e gwenge mag Ronge kaunti ya Migori wacho ni mwandu mathoth mayudre nam Lolwe kod alwora mage pok okonyo oganda kaka owinjore nikech pok jotelo chiwo kony madwarore. Jafwambo marwa George Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. E kinde romo mane okelo kamoro achiel oganda Luo maromo 300 riwruok margi Malo United romo ne obag boma Rongo kama ne gitwak weche mag dongruok mopogore opogore. Jokanyo mar riwruogni wan e gwenge mag Kaluo nitie kod mwandu mathoth ma nyaka sani pok otigo makare. Moko kuom mwandu mag ne goro pok otigo e yor makare mondo olok ngima oganda gin moting'o nam Lolwe mantie kod rech kaachiel kod mwandu modibolo moting'o mula. Adiera makende resources ma wan godo kaka Luo Nyanza ok osebedo tigo maber. Iyudo ka wan gi nam Lolwe, timo mining, to gigi ok osebedo tigo maber. Koro wakwayo kaka wan Luos United ni mondo wariwre gi jotendwa mantiere machiegni e Luo Nyanza mondo gikonywa. Jokanyogi mag Luo United wacho ni mwandu mayudore nam Lolwe kod mago mayudore bolo nyalo jiwo nweng'o mag oganda mathoth e gwenge mag Kaluo ka oti kodgi e yono makare. The governors osetemo, but there still need more to be done. Mwaso kata kwa ng'iyo in terms of blue economy korka lupo. Iyudo ka the fisher folk marwa jolupo iyudo ka gin gibedo abeda jok ma gikawo rech
to jokarafu kaogi katikati. Support of our leaders and kaka governors wanyalo keto the fisher folk magwa kata jok ma kunyo gold gibed gi cooperatives or SACCOs where the SACCOs kata cooperatives bargain on their behalf. Ka opogore kod mono Drebolo kod Nam Lolwe, jokanyo rogni mar Luo United wacho ni ber ka sirikende mag loch gi counties makaluo bende jiwo chenrogo mag pur mag kothe ma yudo chiro oko mar piny Kenya. Gidok chien ta wanyalo kwayo ni jotendwa, governors, MPs magwa mondo gimak lwet jogwa ma yuto gi ni piny kendo mondo gichung' kodgi e weche mag konyogi. Twaparo ni kwanyalo chako kata pidho maua kaito watero oko nyalo konyo nikech wantiere gi paw ndege ma bende ok watigono maber. Aneno ka sani en mana ni kia Nairobi to kata Mombasa to nyalo chopo Kisumu, but other than tiyo kode kamano wanyalo neno ni kwanyalo timo gine kwanyalo bedo gi some serious businesses, then wachako export gik mwatimo go endo. Long as in consumer like kaka sani do Luo Nyanza wa consume mawachi ni kaponi jogot odhi ng'anyo to gikelo nwa waru kata ukelo no kata chak to we are stranded to wayudo ni we can produce our own. Riwruogni mar Luo United osebiro katimo chenro mopogo mag dongruok magin mago eko moting'o jolosom nyithindo makie. To nyaka wachop kama koro wan be wanyalo konye gero economy mar Luo Nyanza. Sana wa focus ga last time kano wuoye Ramogi ne watemo mondo wa focus e wach puonjo nyithindo nikech wang'eyo ni nyathi kipuonjo kata nyithindwa kosomo to en gima kelo konyruok. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol marango weche mag le pachoka, National Lands Commission nosingo matieko chudo mar omenda mar milion 120 ne mier manyopok kata mapok oyudo chudo maggi bang' dargi e mier mar chiwo thuolo mar gedo ma Lower Nzoia Irrigation Project higni 9 mokalo. Aka Steve Bikolero jopinygo winjore oyud chudo mar omenda mar bilion 1.6 kanyaka sani mar bilion 1.5 osechul ma en 95% kama en okang' mar kedo gi oula e alwora ma Lower Nzoia kod bero pur e alworano. Kuom thuolo mar higni 9 sani, gedo mar dikes kod chenro mar daro jopiny e alwora mar Lower Nzoia momako counties ma Busia kod Siaya osebedo kadhi nyime mar tieko oula e alworano kod bero pur kokalo kuom chenro mar keyo pi e puothe, gino mokawo lowo maromo eka 560 kendo mulo mier maromo 506. On the Busia side, we did what is referred to as dike enhancement and improvement of dikes. Total length was 34 kilometers, 17 kilometers on both sides. And that one, basically, since we finished those dikes, there has not been an incident of flooding in Budalangi. So people just thought like when you come, then in a week's time, people are paid. So that was a major challenge. We worked under a lot of pressure. So we started with the intake. This is the uppermost part of this project. Then we were moved to the site offices, which are almost like 20 kilometers away. Then we went to the dikes. So we kept moving up and down. Esa chenro mar rango chal mar tich madhi nyime kanyo. Apisas mag duol marango lo wacho ni gisechako chenro mar tieko chulo jogo mane okaw lopegi ne chenro no kanyaka sani gisechulo omenda maromo bilion 1.5. Close to 1.5 billion now has been paid out. We have requested from the reconciliation which was done by the joint team. We are requesting about we've requested about 108 million from the ministry. So we're waiting for, if we get 108, then that will be able to sort. I know the issue of the chairman and the rest, we have about 70 million, which is payment in progress. Probably Kaunda, you'll be able to check from the list whether he's among the ones about to be paid, which now will be able to pay by end of next week. In terms of payment, we have about 5,600 pups. That's the entire number. Currently, we are looking at having paid 4,500, which is about 80%. In terms of money, the entire project costs in terms of acquisition around 1.6 billion. We've paid around 1.5. So that is around 95% of the money has been paid to the people who are affected.
Right now we are doing reconciliation. We started it about a month ago. We did send a template to the ministry, and I think engineer is here together with their accountants. We are working on analyzing the figures. Record Peter Kaunda, chenro mar chulo jopiny blog duto 14 ma chenro no dhi e nyime oseyudo midhiero mopogore kowuok kuom jopiny madwaro chudo gino mosemiyo kawo kinde malach. Major challenge across this project has been succession. Nearly all the people are registered in terms of ownership. Because of the design of this project, at times it is designed, they implement it, then they require, we need additional land after it's like that. Like I think in this area where the Tinga is, that person is 1198, Uligega. He has not been paid. And what happened was when we came, it was already cleared. So when we came to do inspection, there was nothing you can see. But the guy comes and tells you he had so many, there was a house, there was a tree, there were trees, there were this. So you, as a vendor, you don't see that. But again, you don't want to not to believe what the person is telling you. So issues of speculation also came in. Korka kore, Midusa Samson Musyoka, mar migao mar pi kod ler, nopuoyo okang' mar tiyo kanyakla kod migao mar lo, mane ni jopiny ma Low Nzoia oyudo chudo margi, gino mosekonyogi e gero dikes e lo maromo eka 34 kendo kedo gi oula e alworano. Collaboration with the NLC and particularly Kaunda and his entire team, we have been able to really pay billions in terms of resettlement fees for beneficiaries or for the affected persons along this main canal. Nyaka sani gedo mar dikes ma Low Nzoia osethiro chenro mar oula ma muomo mier kendo bero chenro mar pur e alwora ma Low Nzoia. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wakayo machielo e chenro ni mar imore Nyakwaro Mgajwang'. Harrison Otieno Were wacho ni gimoneno Homa Bay ok omore kata matin. Wacho ni Opondo has done something that is not good. Ere gima omiyo ng'ato sewo vijana krasi yao vijana mondo mi okel tulo. Wacho ni giweya ng'at ka ng'ato wach pache. Wacho ni siasa ma pacho kae pod wantiere kod okenge mathoth monjo bed ni wagoyo. Ano Kambona Jangulo wacho ni gin kanyongere Kanyawanga mokete Ramogi TV odhiambo makawuono. Bende aneno kanyo ote mano mar Newton Onjeso wacho ni kamae kaka imanyo ne jatend piny kura kaluo gi goons left, right and center. Wacho ni mano ok en gima kare, mano pachen bende aneno bende Chok Nyalango wacho ni entiere kod wa siasa. Wacho ni weche mag siasa jog 2027 onego rumie piyo, chop piyo kendo rum piyo. Gando go ombulu mondo mi ji obed kod yweyo. Ray Wood Ageng'a Kadem wacho kanyo ni jonjore mane ohinyo jofwambo Homa Bay wacho ni ok en gima kare. Jofwambo go siasa, jofwambo neni mane tijgi koro jogo manoyudo hinyruok. Wacho kanyo ni winjo bed ni jogo mano kelo hinyruok winjo bed ni kaonegi ondamo mar chik. Jakona Oyugi wacho ni entiere Embakasi Aviation Nairobi kod JC Marabur Kogelo School giduto gikete Ramogi TV. Tom Jakadeti wacho ni kik wapogre kaka oganda Luo e yor siasa kata matin. To gimotimore Homa Bay County no ne ok en gima kare. Aluminata Quinata wacho ni entiere kodwa en bende kata mano kot ma Chris Oyuko wacho ni en wuodo mabe okwa jotendwa makaluo mondo riw wijo piny moloyo pogogi. Wacho ni ok omor ahinya e gino motimore Homa Bay. Eneo huko wacho ni entiere kodwa dalama sana. Wacho ni entiere kodwa kendo winjo weche gi heyo